Kowasudo en ni komiti mar thieth e od bura mar kaunti ma Siaya chano mar pedho twak mabiro neno ni jochiw thieth mochiwore opuodhi kendo ondiki e tich. Jakom mar komitino Cynthia Ndare owacho ni jochiw thieth go konyo ahinya e neno ni jotuo oyudo kony mapiyo. Ndare oloso e nyasi mar sidho kondo jopuonjre matiegore mar bedo jothieth e kar tiegruok ma Kawibo. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Siaya Laktar Martin Konyango bende osiro wachno ka owacho ni obiro nywando chenrono e migawo mare. Rachel is there. Rachel works all over. En nafas maber to en gima odonjo kendo riwore kod chenro mar sirkal maduong', to nikech sirkal maduong' sani olingo public health to kod preventive health to kod promotive health. Ma magi en wang'yo mayot mar duoko mzigo mar chieth curative health care piny. Omiyo en gima ber to kendo en en empowering, medo teko kuom nyithindwa mondo gibed kod opportunity, nafas mar nwang'o tich. Wadwa dok e thieth matimre kama wadakie. Wan gi ler, wan gi chiemo maber, wan gi pi maler, mondo ji kik chop subtal. Ka chop kama ng'ato chopo osuptal to koro en gima duong' mosekalo piny ka. To jok ji aila ma wa graduate kawuono gi gin e jok matimo tijego. Nikech wan karwa kae kaka ineno wa kane wan nurses machon, wang'eyo kaka ne wadhi timo nursing nikech ne en passion. To sani jomoko dhi nikech passion, jomoko dhi nikech en bridge mobiro dhi godo Ulaya, jomoko dhi ni odhi otem, jomoko dhi ni baba or mama owacho mondo odhi otim. Opogore kod kaka ne watime chon cha. Koro sani gimomiyo gini wahero ni mondo watim mondo wa train students. Wadwaro mondo gidhi gikonywa osiptandwa mondo jowa mondo orit. Kowuok e mago nyakura mogi wang'e motende kod weche mag